Heri maraj. Apin. Hey. Apin yung mama la. Majaw. Apin nyako ni yako kai. Mai udo kan. Apin nyako ni yako kai. Majaw. Nyako ni yako kai. Majaw. Opongo reki mama ni kelo dala mani mama dauni ni nyalu medu wat. Majaw. Apin nyako ni. Ni biro ki nyako moro dala. Mama mo ko ni ani mato nyalu medu wat. Moro mara ko skat moro mara kwar ki ngina mara ting malucha. Mama mo ko ni mawati. Mane. Tusitimane wabiro kakane wakutubenise kata kono nyako ni ani mana konyi class abiche Kiswahili. Ani mana konyi class, ani mana konyi kalo Kiswahili. Ana uwo bang. Uwo bang. Nyaka nyako ni. Ozoom wanoko ni kimanya bodo masigine tu class ka. Ani mana konyi. Ani mana konyi. Be koni ni wada kode otachie. Poko gine. Boko ni wada kode otachie. Wada kode otachie manyaka chiemba ene mocha manyaka tivu ne no da. Nyaka tivu ne no. Mama owadu wa machogo cha komo pie kono woko rego. Boso ko ni lawa chiel mama kire no ruako ni onge mora mora kire kakilo. Dong mandong no ka kwara. Nyako don mondo wakuna ni mapende. Madong la kwara. Madong la kwara. No madong wet ni Roma. Be oseko ni okine nyako ke. Yo, Ozoom ni to chala dari ayo. Agwe kata la dag na, ni ka biro ka gimoro. Mati cha no maya Ozoom achiel. Ozoom ni chako maya kendo machi ko mate mano ja. Yakira hero ya ka chiri. Kapinji mato nyako man machalo majak. Dong majak. Machalo Jaki bine. Bine. Bin garaka. Bine. Intie. Ini nak. Tapi ini garaka. Ini kan. En gigi maiya gi Apenji. Itu cieng cak kuru apenji ne cak juga mungkin lera dige. Cieng mo man waro mo ko dige gibati moro pa. Badi moro pa ko shagi kamat. Gimlia. Ani kuru lokpat. Ni padi wako nika. Acha Mungu jama cha temo kidala wakati. Jama cha ko kan kwa nyoma chapat. Bolayo. Ma obiri dala wa moko leo. Odo wadwa. Chuo di mjengo hivi ndio chuo kwa mjengo. Okone. Malas okne. Ne, pindwa ne. Kumore wala kumada ukini dia. Ha? Ozoom kapile dia. Okone ne, nukinya pile ne. Bwana tokoro mala. Belbi. Okone ne. Ne dia dia kinokoro mora kinwa ne. Sawa. Emos